Anyuola mar Ochukdar mane onegi gi magina e kinde ng'anyo ma juma mokale kar dak Mangara koro chich ni obila opando magina mane onegego. Oyangore ni lisasi no be ne ok oyudi e dend jagono ma nyinge Fred Wanjala, kendo mano koro miyo anyuola mare paro ni dibed ni opande. Jafwambo marwa Eric Owenga lero matut ewi bero manotimre kawuono e ringre abiriyo. Anyuola mar Fred Wamale Wanjala koweyo tho mar wuodgi mane en Chukdar e alwora Mangara pod nigi kuyo kaluwore ni gima ne nyalo konyogi yudo ratiro margi koro bayo wang'gi. Lisasi mane otucho i Wanjala to ne onge kama owuokie. Ne gigeno ni ibiro yudi kawuono kinde bero mar ringre. Risasi yani iliingia mwilini mwake, lakini haijaonekana kama imetoka. Kumaanisha risasi hiyo inafai kuwa ndani ya mwili, lakini ufuatiliaji hapo jinsi umefanywa, risasi hiyo hatujaweza kuipata. Tunauliza, je, risasi hii iko wapi? Chindo mar bero mane tayo kod Laktar Richard Njoroge gibedo kod buok bang' koso magina no kaka achiel kuom gigo mabiro jiwo nonro mar tho mar Wanjala. Fred ne ochwade gi magina oko mar apis mar Stima Plaza kama ne Riek odhi e nyime gi tije kaka Ochukdar, seche mane Riek obila rakre matek mokalo gi jong'anyo chwade kadiemo wang'. Na tukumbuke ya kwamba wakati Fred aliumizwa pale Stima Plaza, alipeleka katika hospitali ya Mama Lucy ambayo iko mbali sana. Alipita hospitali mingi sana mpaka Mama Lucy. Mbona alipelekwa huko? Na leo wakati hata madisi officers ambao wamekuwa hapa walitoroka mapema sana, au kungoja tumalize upasuaji wa mwili wa Fred. Nini mbao inafichwa? Serikali inaficha nini katika mtu ambaye alikuwa mwadilifu kazini mwake? Tunaomba IPOA ikuje kati, wafanye uchunguzi vizuri. Risasi ambayo iliua Fred ilitolewa iko wapi? Inasemekana kwamba kwa hiyo mwili hakuna risasi. Hiyo risasi imeenda wapi? Sisi hatuna haja na kitu vingine. Kitu tunataka ni risasi peke yake, ndio tujue jinsi hiyo kesi itaendelea. Na serikali, kaeni mkijua kwamba mimi nimeachiwa watoto wadogo. Na huyo mwanaume alikuwa tegemeo la maisha yangu. So we are asking families to remain firm. We are calling on IPOA. This is a call to IPOA. You must ensure justice is done. Chenro mar bero bende ne otimne ringre mamoko abich mag ji mane owito ngimagi kinde ng'anyo kowuok e lwet obila. Ka kwayo mar ratiro nokwako dho od chuny anyuola mane oyuoro. Anyuola mar Ian Opanga ma jahigni 17 mane onegi ng'ato Rongai koro oyudre gi kuyo nyadiriyo. Vile niko hivi amenipa ugumu sana. Vile naweza kumbeba hapa kumpeleka nyumbani, nataka usaidizi. Hata kifo chake pia saizi vile niko hivi. Tena babu wake nyumbani reserve. Shock ile amesikia imefanya tena amekufa sai. Leo asubuhi amebebwa amepelekwa mochari. Kwa hivyo ninasi hii kukufa kwa huyu mchukuu wangu si kukufa kwa mbao alikuwa mgonjwa, ni kuuawa na mambo ya serikali. Mtoto wa miaka 17 angeinua maisha yangu. Angeinua maisha yangu. Mmetuma askari, mmepiga mtoto wangu risasi, amekufa. Bero ne ota e kar ringre ji ma Kenyatta kama ne obare ringre adek ka dek mamoko to ne otim Nairobi Funeral Home machon ong'ere kaka City Mortuary. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi mbele kani jatend migao mar arita ema biro yiero kuonde ma onego bagie ng'anyo po nono ni paro mar chik manyien mar bago ng'anyo opuodhi gi jood bura. E chikno ma ochwal kod jaod bura ma Nairobi miluongo ni Esther Passaris, jopiny ok bi yienegi mondo bag ng'anyo mitas 100 machiegni gi kar od bura, kar jot maduong' mar jatend piny kod apise mamoko mag sirikal. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolono wachno. Kata ka buru mag ng'anyo mag rowere mag